Wadhi kaonti ma Migori, tiend arita kwe kotenore kod tend od bura ma Migori dhi nyime kod timo nonro kotenore kod masira mar mach mane wang'o kar keno mano stoo mar od burano. Spika wa Migori Christopher Osana yango ni obok mag od burano moting'o ripode kochakore higa ma 2013 nyaka 2017 emowang'. Osana wacho ni obok go thoth gin mago ma jonon buge kod migepe mamoko ne osenono kendo nyiso ni onge lal maduong' ma gikelo. Spika no wacho ni gima okelo mach pok oyangi, ka bende nonro pod dhi nyime. Nyaka gi sechegi nonro ma wasetimo yango ni majno ne ok oketho mwandu wa duto. Kar keno no ne nitiere kod obok ma oting'o gik mane otimore e od bura mokwongo mar 2013 nyaka 17. Moloyo, dewaher mar kono jopiny ni chenro mar od bura ma Migori ok oyudo ng'ikruok moro amora, kendo tijewa ma chik oyienwa kata mwatiyo ne jopiny dhi mbele kaka pile. Ka nonro serumo to wabiro chako luongo u mondo unyis jopiny gima dine kel majno. Bugewa ma watiyo godo, mwatiyogo e yore mag kwan nitie te, kendo asenyiso jofwambo monenogi. Koro ma ng'ato de wach ni wang'o kipandego gimoro, mano kaweuru kaka thuon jamiriambo. I want to assure you that as members of County Assembly will ensure that we don't put anything under the table and make sure that all the effects of this fire are brought to book. I want to assure the public once again that we are committed to making sure there is transparent management of this assembly, despite efforts that might be trying to bring it down.